Lawi majower riwruok mar Levites Riders Missionary mayudre boma Nairobi ochako chenro maduoko nyadhi mar sekta mar bodaboda makuom kinde osebed ka iseyo kuom bedo kod tim majendeke. Riwruogni oketo mise mar chenro mag lawo makende kod tiego rawere yore mag dago ngima mantiere kod luor kod nyadhi kaka okang' maloko pacho ganda ewi tij bodaboda kod jiwo yuto ne rawere ma okoso tije. Jafwambo marwa Cynthia Onyango no limo gi chuny bomano kendo miyo report no hiyo machal kod mae. E ang'ich welo e chuny boma ma Nairobi. Dinde ma chuny boma ni hinyo bedo kod dhugruok mag geche kendo hand bodaboda yudo nweng'o mamalo mar chopo jowuoth kuonde ma gidhiye mapiyo. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Jo bodaboda gi oyiero kawo kinde margi kendo bago lamo e chuny boma ni ka giduoko erokamano. Boma ni matimbe njore, nek kod kido magweno kuro osebedo ka okwako. Bindegi maber nyalo wuokie. Riwruogni mar Levites Riders Missionaries mar jo bodaboda umako motegno weche alam kaka yo mowinjore mar kelo lokruok mosiko e sekta mar bodaboda e pacho ka. Chenro makamano chakore nade to nikech ang'o? Tulianza kigundi kwa sababu wanabodaboda walikuwa wezi zaidi, walikuwa wanafanya vitu mbaya, walikuwa wanaibia watu, wanasnatch masimu, pia na wao pia walikuwa wanakufa usiku na mchana. Lakini siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Hatukuwa na chochote vyombo yote, tulikuwa tunaombea tu, wanaokoka, wale walevi, wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani. Kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili ndio aende nyumbani. Giwacho ni kaluwore kod medruok mar njore kod timbe mamoko majendeke mahinyo mulo sekta ni mar bodaboda, okang' makamae mane gineno ni yo makare kendo mowinjore mar duoko nyadhi e tijni mang'ur mar oganda osebedo ka okwako. Lakini tukoona hii ni sekta ambayo Yesu anaweza kuitumia. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatumia kile kitu kibaya ambaye kimedharauliwa. Bodaboda nyingi okethore saidi. Ji mang'eny neno ni bodaboda gin jokuoe, jo bodaboda ong'ere kaka jonek, joma ketho gige ji, joma timo rapist. Lakini Nyasaye omiyo watelo, emomiyo wan ochako kodwa mondo watem konyo jomoko bodaboda moko makethre kande. Jokanyo mag Levites Riders Missionaries wacho ni okang' makama osemiyo gineno lokruok makuom kinde ne chalo mana kaleke ngimagi kod jogo magigeno. Mimi nashukuru Mungu juu tumeweza kufikia watu wengi sana. Tumeweza kuchange life ya wasee, kwanza youth wengi sana. Sio youth peke yao. Tumekuwa tukireceive calls from watu tofauti. Unasikia kwamba mimi mzee wangu hatakuwa anaenda kanisa, lakini hii kanisa hapa mtaani unakuta mtu anaenda na amekubali. Yaani hata akienda nyumbani, huyo mtu kama alikuwa na tabia zingine tofauti, unakuta kuna changes. Hakika mimi kwangu kimenifurahi, nimegrow spiritual na nimeona nikikutana na watu tofauti. Mimi naweza fungua kazi yangu na ni hockey 2 hours 3 hours nimepata na nimeingia service. Unaona office kitambo sikuwa nafikisha sales ambazo nafikisha saa hii. Kaluwore kodgi, sekta mar wuoth ahinya to mar bodaboda en sekta mamiyo kendo ni kod nyalo mar loko ngima oganda ahinya to ne rowere maonge tije mane gisomo. Kata kamano, giango ni dwaro nitiere mar jolo rowere ahinya to mago matiyo kod yedhe mamero ji mondo gichung' motegno e tijgi kendo gibed kod ngima momi luor e kind oganda. Unakuta mtu kama amejipanga vizuri, kama mtu akiamka asubuhi ajipange siweke kuwe sawa, na utakuta ako kwa vyama vingi anavilipa, anasomesha watoto katika high school, anasomesha watoto katika vyuo vikuu, na unakuta kwamba hata nyumbani watu wamejenga vizuri. Unakuta watu wana biashara zingine kando na hii. Giwacho ni chunygi ni kod mor mogundho kod geno kaluwore ni chenro makama osekelo lokruoge makare timbe makinde ka kinde osebed ka itudo godo jo bodaboda kaka njao ratiro mag jopuonjre kod timbe mamoko mamono. Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa wa baraka. Hakika sekta ya bodaboda imebadilika. Bodaboda waliacha mambo ya kufanya mauaji. Bodaboda wameacha mambo ya kupatia watoto wa shule mimba.
na tunaona Mungu akionekana hapa ndani ya Nairobi. Kuna watu tumeombea kwa hii madhabahu wamepata kazi. Kuna watu hawakuwa na ndoa wamepata ndoa. Kuna watu ambao tumeombea walikuwa na hitaji, hawana kazi, wanatahangaika. Mtu anakuambia nimekaa Nairobi more than 15 years, sijawahi pata kazi. Nimeenda katika kanisa mingi, lakini tunapoomba na maamini anaenda anapata kazi. Koro samineno kaja bodaboda kikene ni jogirorite. Wasomo kata wambende wasomo wanigi certificates wanjo moko wanigi degrees kumineno waine ntie joma ntie mnyaka jopunje yeka wanyaka ge momio okadma mana talo nyigi lakini wanyaka gi police yeka. Geno margi en Maria Robadgi kendo chopone jo bodaboda duto mapachoka ahinya to mago mawuok e gwenge makaluo ka bende gikwayo oganda mondo yie lokruok margi kendo migi sir mar chopo lek margi mar loko sekta mar bodaboda. Koro wachake man Nairobi kae, lakini Nyasaye dhi miwa teko, wadwa dhi nyaka na Kisumu, wadwa dhi Migori, wadwa chomo Homa Bay, wachake manaka, lakini kumointiere no wanyaka wachope. Udwa make sure wachope ne jo bodaboda moko tema ni Kenya mangima. Ntie jo maricho ndio, lakini ogite. Ntie moko mabeyo ma obedo saved gi Nyasaye. Kaka wan kaka ineno wani wan walonye Nyasaye kabisa. Chenro mar riwruogni oselombo oganda mathoro limo chuny bomani kakata jogo matimo hala kod mago mawuok e tich inyoriwore kodgi e timo lam e kinde mamidhiambo. Jip margi en ni rawere nyaka thegre gi njore ka bende gikwayo sir mar oganda e jiwo lokruok gi nyadhi e sekta ni. Mana almost jiareyo ema wanya wachini uko kendo, lakini most mwan ka ete okendo man gi mon gin gi ute gi nyithindo. Koro jobodaboda osomo, jobodaboda nigi family, jobodaboda nigi nyithindo, jobodaboda ema kaka jomoko ka ema ni tiche mopogwa. Bodaboda tu ni jina ambapo ni njia moja ambayo tunatafuta kazi ama pato la kila siku. So sisi kama wana bodaboda we are peacemaker, sio kama ile zamani wakati ambapo mwanasiasa anaweza taka vijana wa kurusha mawe tunakuja. Levite Riders Missionaries pod medo keto mahino kendo gilero ni geno margi kod chir en mar kelo lokruok mochwere e sekta mar bodaboda. Pengine kesho ulikuwa umepanga uende ufanye mipango mibaya. Nataka nikuambie rekebisha, maana Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji sana. Maisha yako ni ya muhimu. Na jinsi unavyotuona sisi mahali hapa si ati tulikuwa wazuri sana kushinda wewe, lakini ni kwa sababu mkono wa Bwana umeweza kutubadilisha. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi.